TV. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki timo romo gi jokanyo mag weche arita e kaunti ma Marsabit kaluwore kod rochruok mar arita kwe kod ywaruok e kind ruodhi modak kono. Kindiki ochopo Marsabit tok nek ji 3 odiechieng' manyoro. Ochiko apisa mag arita mondo mi omany kendo ondhi jonjore manotimo nek makamano odiechieng' manyoro. Kamano bende Kindiki oluongo twak e kind dhoudi mayware koting'o jodongo, jotend din mar tieko kuo ma jamni kod chulo kuor matimore kinde ka kinde e alworano. Doho ma Migori koteno